Osebero bedo speaker ong'eyo kaka budget ne biro ne kaka ne wach mane midwa wacho Jodong Rata. Osiepno Nyangolo waket record straight. Itiyo higni ariyo kang'eni itiyo higni adi kapok ibedo impeach, an atiyo devolution higni 10. Yes. Waloko Homa Bay. Mane timore Kisumo kata counties mamoko to kang'eyo. To ka ng'e kaka Homa Bay ne chal kaka nwakawo Homa Bay kanwa weyo to nwaloko ngima jo Homa Bay, nwakelo gik moko Homa Bay ma dhi nyime nyaka sani. Kanyo wadoko ne governor ma sani tiyo erokamano nikech gik mane wawe nus otieko thothgi. Healthcare ma Homa Bay ne rach, ne wan mwakwongo ndiko nyamrerwa kapok ng'ato ndiko nikech nwang'iyo health situation ma Homa Bay. Yes. Wage facilities makoro sani tich ne ndiko ji mondo dhie facilities gogo. King'iyo Homa Bay kanwa kawo tich kolera ne nego ji. Sani kolera ok neg ng'ato Homa Bay. Kiwe mano gima ji ok nyal neno, but en tich sirikal. King'iyo Homa Bay kane wadonjo ne waonge kata ma stadium wagero. King'iyo Tom Mboya University obiro Homa Bay nikech devolution we biro ng'ado paro tero University Homa Bay. King'iyo kata gik madhi nyime Homa Bay yore feeder roads ma wayawo ne gintie. To gima dwa wache wach budget. Yes. Ni kama Osiepno Nyangolo wuoyeno assemblies a weak link e tij county. Thothgi kodonjo e tich to ging'i tijgi mane katibo miyo gi mar oversight representation to legislation. Gidwa ni gitim gimineno chendo kata malo ka gidwa ni gibed implementers. To kinyal implement ti oversight. Assemblies wa okaw tijgi mar oversight seriously mondo gitim. For example, kidwa ng'eyo resources mabiro ne counties thin kech pod en around 15% minimum makatiba oketo. To pesa madhi ne counties thin to add moko bende dhi mos. Te idhigi magidhi mos ni iyudo ka assembly bende nitie gi portion which is okay. Te budget assembly bende nitie development budget. Assembly to develop ano. Gidwa bedo implementers to gidwa oversight. Ok nyal work. Mar ariyo ana appeal ne MCS wa mane gineneva. King'iyo gibende gi county gisida Homa Bay nyocho o host 20,000 people manodhi e DevCon. Tiende ni gin gi facilities manyalo host MCS. Tiyodo ka MCS romo to giromo Homa Bay, giwuok gidhi e county moro, gidhi Kisumo. Nang'o? Pesa ma devolution no biro mondo lok ngima ji mondo pesa oringi e county. One kane watiyo 10 years ne wadhi kaka katibo wacho 30% 30 ewi mia tenders mane michiwo nwachiwo ne youth gi mine Homa Bay. Tenders gik mane timo Homa Bay te jo Homa Bay mane time kendo pesa ne ringe e county. So development okinyal nene to development dwani ng'ato kata kama modhigi nyanya chiro to odogo ni onge ng'ama nong'iewo to ng'ato ng'iewo mana ka pesa ringe e county. Erokamano nya Otara.